Jalup Raila Odinga engwela rokom ten piny Martha KARUA owacho ni gibiro Ruako Duoko ma doho mar Supreme biro chiwo eng'eto kaluwore koda bura mane gichwalo e dono. Omedo ni johera mag Azimio biro keto kwe, komedo ni kwe maonge ratiro ok bisiko. Martha mane owuoye gwenge ma Meru nomedo ni ji duto mane ok oyie kod duoko yiero mar kom ten piny nosechwalo ng'urgi kendo girito duoko mar doho. Jotelo mane ochopo e romono mane ike min Profesa Gitile na Itule nowacho ni gin gi geno ni duoko ibiro chiw makare ka gikwayo piny owacho mondo non kambi mane omiyo rak mar chwalo gik yiero ne IEBC. Sasa tuko kotini tukitafuta ukweli, sababu amani ambayo haina msingi wa ukweli na haina haki haiwezi ikadumu. Na ndivyo katiba yetu ikasema, usipotosheka na uamuzi wa tume la uchaguzi unaenda kotini, maswali inatandikwa hapo, wananchi na kila mtu anaelewa. Uamuzi ukitokelezea Jumatatu, zote tutatii, sababu hiyo ndio tulikubaliana kama Wakenya. Na tuendelee tukizingatia misingi ya umoja, ya ukweli, ya haki, na tujue tukianza na mambo ya haramu tutaishi na mambo ya haramu. Na mimi nawapa heko kwa sababu mnapigania demokrasia hii fika